Mojong adwani aduogi e boma ma Nairobi ka en odiochieng'ni mar Sabasaba. Rowere ma pacho ka ma osebedo ka sundo piny owacho oketo chenro mag dhialo kendo paro jowetegi manyocha onegi e ng'anyo. Arita oridi e chuny boma kod alworage ka nyasi maduong' dhi timore e alap ma Uhuru Park. Watudre achiel kachiel gi jafwambo marwa Walter Nyambaga. Nyambaga, kinyalo winja to nyisa ni to chenro chalo nade e alap ma Uhuru Park to jo Gen Z osechopo? Gisechopo japicha, kendo ibiro yiena mondo alos kod Swahili mana dakika moko matis. Kwa hivi sasa kuna wale ambao kunasemekana walikaribia hapa awali na kuendelea na maandalishi kabambe, wakitarajia kwamba huenda hili shughuli nzima ni wakumbuka wale waliokufa wakati wa maandamano. Hapa nitawaongelesha Boniface Mwangi ambayo pia amekita kambi hapa. Boniface, nani ameandalia hii shughuli nzima? Ma-Gen Z wamejiandalia shughuli mzima kuja kusema kwamba tukuje leo hapa tusherehekee Sabasaba Day na pia tukumbuke wale ambao walikufa katika maandamano. Kunasemekana kwamba huenda viongozi watakaribia hapa na hata kabla hawajafika, kunasemekana kwamba kumba matumbuizi, nyimbo za tenzi nini pia kutakuwepo. Wakenya wote wamealikwa, mtu wote anaweza kuja hapa, lakini kitu na kuhakikishia hakuna mwanasiasa ambaye anapanda pale juu. Hakuna. Hata mimi niliambiwa na marafiki zangu mimi ni mwanasiasa, sitapanda pale juu, lakini kutakuwa na wanasiasa pale juu. So tunatarajia nini? Tarajia kutumbuizwa na familia za wale ambao walituacha watazungumza pia. Okay. Yeah. Apart from that, huenda kutakuwa na watu kutoka hapa kuenda ndani ya town ama nini? Watu kutoka hapa waende nyumbani. Msiende kupigwa risasi na polisi. Tumepoteza watu wengi sana. Okay. Yeah. Okay. Thank you so much. Japicha, mano en Boniface Mwangi, achiel kuom jakedo ratich oganda mondo osebedo ka loso chenro makedo kod mane motelo mano waseneno ka jo rowere matindo tindo mago mawuok e kidienje mopogore opogore kadonjo e dier boma kaendi to kendo gisudo mondo gichop e kanyono mar bago nyasi odiochieng' ma kawuono ma en Uhuru Park, kama igeno ni gibiro bedo kod tuke mopogore opogore, to maduong' kata kithor mar wach ma gintiere godo ni odiochieng' mar Sabasaba niendi gibiro bedo kod thuolo makende mar nyiso tuke mopogore opogore ka giparo godo jogo mowito ngimagi, jogo mane seche moko oyudo hinyruok e kinde ng'anyo mane kwedo godo sirikal ka idwa ni mondo lokruok obedie. Odiochieng' ma kawuono mar Sabasaba lachne kata thor mare en ni paro jogo mane okedo ne ratich oganda mar mondo mi giyud demokrasia, kithulo oko paro mar bedo kod duond bura achiel kende matayo piny Kenya kendo bedo kod duond buche mopogore opogore. Nitiere jogo moko manomaki kendo osoyo od ang'ech, nitiere jogo manomaki kendo bende otwe ute ma bende kata mana ler ok nyal nenore. Gin gi thuolo mar paro gi kaka odiochieng' niendi gi thuolo mar wach kata nyasi mabiro bedo kadhi nyime kaendi. Ineno ka nitiere kuonde ma oger kendo magi gin oganda mosechopo kaendi mabiro yudo thuolo mana mar nyoso miel gi seche gi nitiere kidieny manyoso miel kendo bende yudo thuolo mar chiwo mor margi ka nigeno ni seche moko inyal tamgi mondo inyal tamgi donjo e Uhuru Park kaluwore kit kaka kinde mokalo ne nitiere tulo manowuok kama noweyo ka nitie geche kaachiel kod ndege, kido mar ndege moro mar magawa mane otoye mach kendo oliel nyowuoyo. Wach ma seche moko ne chich nitie ni inyal tamgi yudo thuolo mar donjo kaendi, mak mana ni nyaka chop seche gendi gidonjo kendo gidhi mbele kod nyasi. Kachiel achiel nyaka e studio po ni in kod penjo, mano e kaka chal chalo kaendi. James Opondo. Walter Nyambaga, kaka pok aweyi to bende jotelo ma moko be osechopo, nikech wang'eyo ni kinde duto nyasi mag Sabasaba kamae nitiere ga jogo makedo ne ratich oganda ka bende gin josiasa. Ka Boniface Mwangi owacho ni jogo mabiro wuoyo mbele kacha gin mana Gen Z, to iparo nade, be ibiro mi thuolo josiasa manyalo chopo kanyo? Oh, James, ok apar ka jotelo nyalo yudo thuolo mar biro loso kaluwore kit kaka ne waseneno chal mantiere kaka kata kaka ojende gi bende obedo kod ikruok makende. Giwacho ni onge jotelo mobi mi thuolo mondo mi olos kaendi, to bende nyaka chop seche gi onge jotelo moro amora mag siasa mosedonjo kaendi. Gin mana rowere gin owuon, gin ma gisebedo ka gitayo chenro makedo kod mani. Gima wachako waneno en ni arita kwe oridi e rang'iny mamalo, James. Erokamano Walter Nyambaga, ikelonwa gi Kiswahili mamit aduwa. Ken Muga wacho ni kitieko to en gi matumbo ni moro ibi icham, Kiswahili ni ber aduwa. Nyakwar Mogo kochopo saa 1 gi saa 3, Walter Nyambaga biro keloni nyasi mag Sabasaba, gigo mabiro timre e pacho kae duto, ka en odiochieng' ma idhialo Jogo manokedo ne ratich oganda e pacho ka. Ka udhi